jawinjo kendo janeno moro openjo kar career path ni bende wan gi adieri ni nyithindogi ne owinjo career paths magiyiero. Career paths ng'eny kaluwore gi gigo magisomo e thuoloni. To ne watemo mondo watieggi kapok yiero career paths mane gikawo obedo. Ne ok en gima notimore mana kuom odiochieng' achiel kende. To iyudo ka ng'enyne ne en gimodhi kuom dwe achiel ma sirikal ochako loro portal, ma sirikal ochako yawo. Nyiso ni e thuolono consultation mang'eny ahinya ne timore. To gima ber ma nenore en ni japuonj Sharon ong'eyo nyathi ma opuonjo. To ahinya ahinya jopuonje mosebedo gi nyithindogi nikech moko kuomgi kata ng'enygi nitiere waneno ka gidongo ka gia e grade mokwongo, grade 1 nyaka sani grade mar 9 kama gintie. Omiyo in japuonj ibro yudo ni ing'eyo nyathini. Ma kama koro chopo e grade mar 9 ting'eyo ni nyathini nigi tekre mar timo gini gi gini gi gini. Nyathini en obro bedo maber e gima waluongo ni gima hands on, gima samoro imulo gi lwedo. Omiyo en onyalo yiero career path machalo kama. Samitimo kama endi ok make decision kaka japuonj kendi iwuon. To janyuol ne nika, nyathi bende nika, to wa compare kaka sombe osebedo chakre oa e level mapiny koidho nyaka level mamalo. Adieri e nyithindo giyudo ka nitiere adieri moko magin exceptional. Mako yiero kata mana career path machielo no wacho ni ento social sciences emodwa dhiye. Tineno ka wiye ochomo kuno. Ko wacho ni en sport science emodwa dhiye. Tiyudo ka mano wiye ochomo kuno. Kiyudo ka odhi e STEM, tiende ni science, technology, engineering and mathematics. Tiyudo ka en bende kanyo emochomo. Omiyo ok wawach ni ne wan perfect ahinya. To ne watemo chiwo guidance mondo nyithindo gieki oyier career paths ma owinjore kodgi. Ageno ni samoro duoko nano endo jawinjo kata janeno no. Iduoke yo makare Winnie. Iduoke yo makare. Penjo machielo ne penjo machielo ada we oduok penjo machielo. Winnie kwa duogo to koro gi wachni mogi